kaka mbele bro bedo kirango gi kama gintiere kam jadolo kachel kuda kadina kod bilian ma ok en thuolo mokwongo TDC bere no golo ter kama chielo kama otergie access mar ndara ok en moro minya wacho ne moro mayot considering kacha ko kandaro lugi bange kama gintiere omi paro machal nade Dina nikech kae janeno machielo wacho ni Siaya pod ni kod dondruok jalup gavana tiyo kanye mana chiel kuom gigi to gigi by the time makoro MP Malego Usonga wuok oko jaod bura ma ugenya wuok oko mondo mi osiem gigo matimore Marache County ineno gi kagi jok mabedo jasik county kata jasik governor jogo nego bed ni gaput mo nikech wane county ma Homa Bay kuom ranyisi gavana jaluongo jood bura kate ka devolution conference biro jogi loso kumora achiel kada motelo ne jatend piny Kenya dhi Siaya chieng' manyocha beno gi machal kamano kano timre governor orado gi jogi mondo girani one interest kaka jo Siaya magi moda chwalo karkae beno mi paro moro ni remoro nitie karkae kaka itudruok tie kind MPs jood bura gi kod teno mag counties koso gi national government gi county kae mapogruok nitie dongruok to biro mana ka ji owinjore to kako wacho no osebedo shida nikech winjruok ne onge. In fact naneno deputy governor ma Siaya kamoro e interview ko wacho ni enoko kode onyalo wuok to wuok nyaka gi governor wuoka ji ariyo enoko deo to no wache ka mite dhoge ka gima odwa mana ni giwuogi koro you wonder how they work. Gima nyalo wacho ni gik mano wacho ni nyaka wabed gi plans, county integrated plans ko maneno kitimo all the time e counties kata Nairobi nche watimo gigo ikawa tiketo e kaba ok gitine jopiny kaito group moro be bro biro timo kamano ok onego bed kamano kwani counties gidongwan gi professionals monego bed ni ingeni professionals konyo ji neno gik mabiro 5 to 10 years ok nyal bedo ni sani kendo gidwa muko gino emomi anyisi ni weche mibadhi otudore kuonde mang'eny ei oganda nikech kimuko kanyo to nyaka ang gere kigere to nyaka ang contractor bedi ng'at makelo simiti en ng'amago e gik ma ji odichgo emomiyo problem nitie ji onego bed ni ok they reinvent the wheel. If in fact ananeno niya ni nonego bed ni 15 years down the line nonego bed ni sani dikoro wan gi a standard office ma standard mar county machalre all counties you get ma professionals osegoro mong'eyo ni my bro tiyo in all the counties kaito watch gero office no rumo manera sango gero kosa to ka sani pod koso nonge plana emanyisi ni wacho menda okelo shida ne ja Kenya nikech ja Kenya enokong'i ni odwa loso enong'iyo ni kamuko ndara bathe kae donga nyalo chaka yudo gima ne ber dongine no kata e town kae imuko ndara pile ipenjore ni ang'o ma ji manyo noseket kabro ichaki muko nikech ji manyo yo magiloso go pesa ma ok ber erokamano bilian kwatieko karkangi lo